Kono mgajwang chendo enda til wadhi mbele gi weche manyien. Mond liete ma ugenya okwedo lwenje ma kit chwech magikale gwengego kod piny Kenya mangima. Kagilose kinde romo mano obaye kod riwruok mar Free Pentecostal Fellowship of Kenya gikoni thoth gi sando kod anyuola kendo itweyo kod chike mapek e kinde mantiere katiba mowinjo beni rito ratiro margi. Kaka yuitho moni lero nwaro mono mabiro endala paga uchiel mar kedo kod lwenje ma kit chwech e pacho kae koro olero it mine mathoth mosewito joutegi. Imagine a chief. Wacho no chiliel en puodho mipuro gu kwer yoyot. Magi gin moko kuom weche malit ma mond liete ya uchunygi kendo ngogo oko e kinde romo mane obak kod riwruok mar Free Pentecostal Fellowship of Kenya ukwala e kaunti ma Siaya. Ok budhi bang' tho mar chuogi. Thothgi koni e kind lit irundogi kendo ichunogi kod ting' mar nego joutegi. Chakre kamana sama chuo wothoe, sama chuo pod ni muchari. Kanye miwinjo ni wacho ni inego chuori, sama pod chuori ni muchari no, emi maie nyaka giki. Ka giki pod ni, ka sama bodi pod ni muchari. Kadi chuo tho, tiwacho no dhako e monego. To dhako kotho to ng'ama nego ga. Nikech nyako kotho ing'e ni jonyuol ne bende ywage. Wuow kotho jonyuol ne bende ywage. Ni ng'ane onego. Lwenjegi chopo nyaka e kinde ma ichunogi gi terruok kod chuo ma chunygi ok orwako. Weche jalokre e sechegi nikech koro nitie gik mang'eny monego gitim. Achiel kuomgi en ter miteri ka ok iyiero kata ok ihero ichuni kode. Koro lokore lweny ma koro kendo target ng'at mama ni eri. Samuri nyalo beti dala kaka ini chiliel ni bet tigo bura piny ipango buche. Iniwe gan bura ni samore en gima dhi konyo gima ni to kada bura ni en gamna ni nyisinu fundi. Iwinjo gamna ni nyisinu fundi giki mondo iya e dala ni. Kata bed ni lwenjegi osebedo kadok chien, ywak nitie ni jok ma ochung' ne chike pachoka osebedo kambe kotole kedo kodgi. Wa push kata wadhir sirikal mamarwa kaachiel kod structures magi mondo gihakikisha ni ratiro mag joma mar mon liete orang kabisa. Nitie fuok moko isakre community marwa nikech pod leaders are not pod okichiu yo makare ma kata na videos ginyalo report o cases. Higani mine ma oneg kod chuo mathoth ne gin joheragi obedo mang'eny kendo ripod obila ma tarik 30 dwe mar 10 ne oyango ni mine ma onegi e higani gin 97. Gino mane ochuno jatend piny mondo mi ogol omenda mar timo campaign mathiro lwenje mag kit chwech e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV.